Kataneo. Seto sexual ni mwalimu Peter Orero. Hapa ni asediga studio mangen ka on governance. Gi devolution manomiwa. Nikech kano kel constitution nwane non devolution ni dhimiyo ji bedo gi kony machiegni kod jopiny. Tiyudo ni governors wagi moko iyudo kata ka report mar auditor general golo ni onge development mora mosetimore e higa mangima to governor to unugo tiene ni priorities magwa kaka oganda to gi kaka counties ni upside down. One kata kaka MCC nyocha nitie kera levy mane diga to ing'iyo yore mitim koro kaka constituencies ane osetim kera osetimo yore 22 makibiro to nyalo koni ni ma gimacha tinyalo yudo ni county obedo to kata yo achiel magisetimo onge to development moro mabe gisekelo onge. Ng'ato nyalo bedo gi advisors 19 kata 20 to en ng'ato achiel kende to jogi te chamo mshahara. Koro pesa mabiro dhi mane expenditure dhi mane chulo joko matire current. Are neno ni owinjo wachak wachuog chike ni mondo ng'ato bed governor nyaka bedie ni setiyo kamoro in terms of administration kati somo gimoro manyalo miyo ing'e kaka irito akaunti. Ok owinjo wakawo ng'ata madhi bedo governor ng'at ma ok ong'eyo kata kaka itayo piny mapok notayo gimoro amora to kata ka ne pok otayo gimoro amora to be nitie gima nyalo nyiso no nyalo bedo governor. Inyalo yudo ka governors moko wuoka to nikech en gi pesa to dhi to ng'iyo ji to bedo governor. Koponi wadwaro ni devolution odhi maber in the future nyaka wa review constitution kata pesa mimiyo governor sani ne wa yudo kanyo kelinu assembly mane wamedo gi 415 billion mage gedhika to pesa ni komede owinjo wakeni pesa mwamedo ni owinjo bedo dhi timo gini gigini to gigini ok ni medo pesa mag governors tidhi chako kete recurrent expenditure no maonge gima jopiny neno ni okoni ma pod miyo governors mang'eny biro bedo impeached. En mana ni samoro nyayudo ni governor odhi okawo MCS mokete fukune koro onge ng'ama timo negi oversight gikia tijgi ok giket governor on toes. Koro governors miyudo koso MCS ofuku biro tiyo mok bibiro to governors ma MCS ong'eyo gima gipenjo emiyudo ka yudo ni governor moro bedo impeach nikech ok otimo achiel ariyo adek. Lakini governors nyako waket structures waket rules wang'e ni to pesa kata mwamedo gini gidhi timo gwang'o development mage yore mage timo go koso health sector be gidhi improve gidhi employ doctors nurses to hospitals. Omiyo magi gik manyaka wang'e mondo devolution odhi maber. Sharon, just 1 minute kundiek biro. Mwalimu Orero, the MP has touched something very serious. Why in Kenya do we need